En tarik adi? En tarik adi? To kane wachako kwano higa abich, to higa abich makoro wawacho ni mano onego bed ni yiero ni gore 2026. Ka ok wang'iyo ni maka kech yudo ka yiero mokalo from 2013 osebedo ka chamo nuse makoro nodhi modonjo mochamo gima koro chalo higa achiel e yiero ni. Ma emomiyo koro doho ne yudo ni chutho kwa ng'iyo from 2013 to koro 2026 ne mano onego bed ni yiero mar adek timore. Mak mana kaka sewache en ni doho ng'iyo ni to paro no be nyalo timore. Emomiyo ineno ka doho bende biro gi gimiluongo gi kisungu ni remedies. Ni kong'iyo ka chik kata paro mokelo no samoro nyalo kelo mutni mathoth gachiedh nade e piny, to iwacho ni chik ne olos ne dhano, ok ni dhano no olos ne chik. Mae emamiyo koro doho ne ng'iyo gima Wood Mwalimu biro nyisi ni the court do not act in vain. Tiende ni doho ok chiwa ng'eto to ging'iyo bende to chik mochiwe ni sani ko wach ni koro IEBC otim yiero juma ni bende IEBC nyalo adier makende ni pok wabedo gi ikruok. Yiero dwaro ikruok kech king'iyo kata mana timeline ma IEBC koro ni godo tinno ka gi spread timeline gini madhi chamo chiegni higa achiel. Ibiro ng'iyo ni ko gik dwe mar adek dwe mar ariyo onego bed ni jogo ma samoro tiye apisi mag piny owacho onego bed ni gwetao. Kae to bang'e gin gi timeline monego bed ni nominations timore. Kae to bang'e gin gi timeline monego bed ni dweche auchiel mag campaign jochakore. Mi gigi te dine doho wach ni tim gi sani to ok nyalre nikech duol matayo yiero ma Independent Electoral and Boundaries Commission kata IEBC pod ok obedo gi ikruok. To kata mana jochung' giwegi monego bed ni chung' jo campaign bende pod ok oikore. Samoro kipenjo Wuod Mwalimu to bende useikadi to biro nyisi ni pok giikore. Kata mana jatend piny useikadi ma jopiny dhi chamo dong' pok giikore. Samoro kanyo wabire gibiro nyisi ni pok giikore. To koro ok kata mana IEBC kende ibiro ng'iyo ni yiero ok en gimitimo gi IEBC kende. Nitiere tudruok malach. Mokwongo ting'o nyaka parliament. Onego bed ni nitiere sama koro wajumbe wuokie makoro giwuokie makoro ji dhie campaign ayanga ji nie papte. Kiweyo mano nitiere bende tudruok mabede kind migawo mar arita, migawo mar obila, jogi te mondo mi bedni kech yiero en multisectoral okwako jokanyono mang'eny. Okwako jokanyono mang'eny. Nitiere stakeholders mang'eny, nitiere civil society, jopiny giwegi bende oikore. Be gifil ni giseikore ne yiero to be gisechamo jogi moromo. Samoro kikele sani tidhi hinyo jopiny nikech dhano wadu bende wacho ni e puothi. Gimbe mae e samo onego bed ni koro gipurie. Koro king'iyo gigi yore mo duto te to doho ne yudo ni pod ok waikore. Koro kata odoko ni mae gima chik wacho lakini ok onyal tiyo sani. Mido gi rieko mare kata kizungu wacho ni in its own wisdom nyo neno ni kata odoko ni mae chik ko wacho ni Victor lao mibiro gode kaka wanene sani ni to ke koti mone girwaki lakini ise biro ka sa bedhi ok dang idog ot midhi lok lao miduog ma kaka wanene dhi nyime. Koro dhiga gi koti mirwako ni lakini juma manyien ka biro ti lok koti. Atieko wacho akeni ni koro nikech ma ok en nanga mana gomo na rwaka wuono. Ero kamano doho gi rieko mare nong'ado wach kaka nong'ado ni tiende nang'o